Gima free. Kingi ma piny Ingeresa King Charles mar adek kod malkia mar pinyno Queen Camilla chano timo limbe pacho kaendi kochakore tarik 31 dweni nyaka tarik 3 dwe mar 11 mar duoko erokamano ne osiep motegno mosebedo e kind Kenya kod Ingeresa. Limbeno en kaluwore kod gwelo manotim kod jatend piny Kenya William Ruto. Simfros Okinda leronwa chenro mar limbe Kingi kod malkia Camilla. Ma dhi bedo okang' mokwongo ma kingino mar piny Ingeresa Charles mar adek timo limbe ne piny mantiere e bwo riwruok mar Commonwealth nyaka ne sidhe kaka kingi. Limbe mar kingini nyiso ni piny Kenya okwanyo hawi kaluwore ni e kama min kingi mosenindo Queen Elizabeth mar ariyo noyange kaka Queen kane olimo Kenya dwe mar ariyo higa mar 1952. Kingi kaachiel kod Malkia Queen Camilla biro donjo e pacho kae tarik 31 dweni ne limbe mar ndalo adek. E chenro mar limbe Kingi kod Queen e pacho ka, gibiro limo kaunti ma Nairobi kod Mombasa gi alwora mare. Maduong' e chenro margi en menyo yo ma piny Kenya kod Ingeresa nyalo medo tiyo kamoro achiel. Igeno ni limbeni bende biro jiwo yore mag kedo gi rach mar kor lwasi, jiwo thuolo mag tije ne rowere, jiwo chenro mag dongruok e kind weche mamoko. E kinde limbe margi, gibiro romo kod jatend piny William Ruto kod min ode Rachel Ruto kod jokanyo mamoko mag piny owacho. Jotich mag UN, jotend kembe mopogore, jotend ute lemo, rowere kod jolweny mag pi matiegore kod jolweny mag piny Ingeresa bende biro rado kod Kingi. E limbeni bende igeno ni piny Ingeresa biro rwako moko kuom lit ma piny Kenya oseyudo e historia mare kod piny Ingeresa kamoting'o weche ma apoya manowuok e kind higa mar 1952 nyaka 1960 e lwenje mag jo-Kenya kedo gi jo-Wagunda. Bende gibiro limo kar hembko manyien mar paro historia mar Kenya. King Charles mar adek oselimo Kenya e okenge adek e thuolo mokalo, mano higa mar 1971, 1978 kod 1987. Simfros Okinda, Ramogi TV. Aya, wadhi e yueyo moro machuok waduogo to wadhi go mbaka e buch jopiny.